Apisas mag piny owacho dhi nyime mag kod timo apedha ne jogo maluwo rode kod mwandu ma ok opuodhi kowuok e piny ma Tanzania kadonjo kodgi e piny Kenya. Mane kinde mamoko kuom jo Kenya modak e tong' pinje ariyogo ywak ni apisas mag piny owacho mako nyaka mwandu gi ma ok owuok e piny libamba ma Tanzania. Jo Juma nigi ler mathoth. E kinde ma jumbe ariyo apisas go mag piny owacho ma oting'o mago mawuok e bad migawo mochune choko osuru, The Kenya Revenue Authority, mang'iyo rang'iny go mag mwandu, The Kenya Bureau Standard, Obila, kaachiel kod moko, osebiro ka jiwo apedha mag mwandu moko podhi mawuok e piny Kenya kadonjo e pinyno mar Tanzania, kaachiel kod mawuok e piny Tanzania kadonjo e piny Kenya. Government is losing a lot of revenue. And it's not just these few that we have arrested. There's a lot that is coming through the border. So what we have done as a security team is that we have organized teams that do patrol. Apedha nus biro ka koro geto road ma mwandu biro ka koro luwo kadonjo e piny Kenya kaachiel kod pinyno mar Tanzania. En apedha bede koro kose moro kuom jo Kenya ma odak e gwego ma Kuria West e tong'no mar piny Kenya kaachiel kod Tanzania mawacho ni moko ma apisas go mag piny owacho osebiro ka koro mako nyaka mwandugi ma oting'o duma magipuro. Imefikia muda ambapo nilikuwa na mahindi nimetoa shambani, sina kiwanja sehemu ninayofanyia kwenye store. Kwa hivyo nilikuwa nimepata kiwanja karibu kwa eneo la chifu hapo. Nilikuwa nimeshusha hiyo mahindi kwenye kavero ili nianike. Cha ajabu sasa wamekuja hao afisa wenyewe wamezunguka hiyo mahindi, wanasema yameshusha kutoka Tanzania. If you are doing the right thing, you have no reason to fear. But if of course you are doing the wrong thing, you have every reason to be afraid, because we shall surely arrest you. Jo Kenya gi moda gwego ma Kuria West wacho ni apedha ni osethiro handgi to wenye mago duma e gwego ma Kuria West. Vijana wengi ambao tuko hapa tunategemea kazi ya kubeba na kushusha. Ina maana kama masozi zimefungwa, sisi kama wale vijana marodas ambao tunaofanya hiyo kazi hatuna kazi. Serikali hii ambayo ni ya Kenya, ambayo ni KRA, wanakuja kutuzuia tusifanye kazi. Commissioner ma county ma Migori Kisilu Mutua wacho ni piny owacho wito osuru mathoth nikech mwandu mawuok e piny Kenya kadonjo e pinyno mar Tanzania kaachiel kod mago mawuok e pinyno mar Tanzania kadonjo e piny Kenya ka oluwo rode. Because these things are carried by Kenyans by border. So when you are assisting a foreigner, or you are assisting somebody to cross with these goods and they are undeclared, they are goods that have not been taxed, we are losing a lot of revenue. Kisilu ne wacho ni ka okalo kuma pedha ni gise mako mwandu mathoth ma ok opuodhi ma oting'o kwiri mar cyanide maromo kilogram 200 mane okal ge rodego ka wuok e piny Tanzania ka ikele pinyno ma Kenya. We have had quite successive raids. We have been able to arrest 200 kilograms of sodium cyanide, as you know, a very dangerous chemical which is being used by miners. We've been able to apprehend 400 kilograms of explosives. Moko kuom apisas mag piny owacho ma oketi mondo korit tong' mar piny Kenya kod Tanzania iseyo kuom mwandu ma ok opuodhi ma osebedo ka koro kalo rode. We do patrols. We have a border control unit that is there. And sometimes I have also to admit that some of our officers are also compromised. Sometimes when they go there, because we have cases where these people are arrested either in Kisii. So how did they cross? It means that somebody compromised, because you can't travel all those over 70 kilometers and no police officer stopped you. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jalup Jatend Piny machon Rigathi Gachagua nosingo